Kodhi kaunti ma Migori nene malo jopuonjre 700 e od bura kata kar chung' od bura ma Awendo koro nyalo buonjo kendo nyalo dhi nyime to kod somb bang' kane giyudo sir mar somo kowuok e aguch omenda mar CDF mano ma Awendo. Kane olose skul primary ma Aora Jope, od bura ma Awendo Walter Wino Siro olero ni koro nochiwo bursary e wards duto te ma yudore sub county ma Awendo. Kendo koro nokawo thuolo mar timo mano kende ka odwa ni mondo rom gi jonyuol e bende nyiso gi ber mar wechego mag somo. Otiyo gi thuolo ne jiwo jopiny mondo osir wach mano mar 6 piece ma bende en nyiso ni goyo ombulu ne duond bura achiel ahinya to duond bura mar ODM kochopo e yiero mabiro. Moko kuom jonyuol bende koro noyudo kony mag bursary bende nomor ahinya kendo ne oloso. Wadhi round wachiwo checks mag bursary ne nyithindwa manie high schools to gi manie institutions moko manie colleges. Wagolo checks ne students 7,560 mago jomo benefit e bursary wa ma higa 2022 ni, and decide ni adhi round awuon mondo achiw chegegi. Sama achiwo gi especially ne schools ma within Awendo constituency, adwa naromo gi jopiny gi jonyuol mondo anyisgi, encourage gi kendo anyisgi ber mar keto nyithindgi kata apply ne nyithindgi mondo oyud pesa ni. Nikech ang'e ni jowa mang'eny nigi nweng'o man piny kendo jowa mang'eny samoro ok ong'eyo ni ginyalo apply for bursary ni magiyudi ma mi nyithindo bede skul. So adwa narom gi jonyuol, jopuonje madongo mag skunde me kore ka be aromogo, gibe anyisogi ni giyie jonyuolgi okel nyithinde skul kendo gi admit nyithindogo kata bed ni nigi pesa kata ongego ka arrangements iloso mondo jogi oyud pesa. Ada wacho ni wamor kaka joora Jope to nikech mheshimiwa marwa ochiwo checks maonge ubaguzi, ji temo apply kata mooro kwayo yudo. E aora Jope kae anyalo wacho ni last time ji noyuto maber kendo kata sani ang'e maber ni nyaka jok mane oko supporte kaka an ada wacho adieri ni ne oko supporte last time to gine bursary mokalo na yudo kendo kata sani ang'eyo ni adhi yudo. Omiyo wamor gi mano nikech onge ubaguzi, otiyo ne jo Awendo te gi chuny achiel kendo wamor ni nyithindwa dhi skul. Kata bed ni tin to mantiere no ji share marom. Mheshimiwa osetiyo kendo bursary no omiyo ji te bedo ni nokegone kura kata nokegone kura. Koro gima nyalo kwa jo South Sa kwa ni koyie to yie odwoke mheshimiwa mondo gimed neno dongruok moyo kanyo. Gima mheshimiwa Awolo osetimo e South Sa ka duong' udi ka kirango makalwete kawuono ayudo bursary kae mani check momiwa kendo awacho ni nono na Awol dok Awole mwatero kendo Awol watero gi ODM asimio. An gima wang'eyo ni jo ODM wadwa ni mondo wachung'uru imara mondo wamiuru Raila jok madhi konye tich mbele nikech Raila dhi bedo president. Awuoyo ka wacho na Awol wuod Awende mwaduoka Awol tano tena nikech Awol osetiyo tich mok ng'ato nyalo wacho kendo Awol e ja party wachake piny nyaka malo 6 piece